Owach kata maler kata mana jok manobiro jo Venezuela gi nowacho niya, nomigi stickers gi Smartmatic ma is based in Panama. To wacho ni mondo okel negi ng'ato moro mowach nyinge kanyo donge. Omiyo ne wang'eyo kuma gidhiye. Owache ni oa Panama to biro Kenya ka to hand over this to somebody. Ng'amano gi hand over ni manye kuma penjo maduong' Abdullahi. Mano is seamless. Aparo ni nikech wan seamless ni ne wanene kane okele gi jo Smartmatic ni magi are the partners mwabiro bedogo. Omiyo nikech that was a requirement. Nyaki bed gi a local partner kokinyalo miyi tich. Local partner no ne en seamless. To jogi matiyo seamless ka gin jogo ma ung'eyo. Jok matiyo seamless mage local partner. Wan wang'eyo jok matiyo gi Smartmatic. Jok matiyo gi Smartmatic magin seamless ane Kenya ka. Ingeni you might not even verify that nikech kane Smartmatic obiro Kenya ka. Seamless ne nitiere with their own employees, donge. Smartmatic bendo biro to ng'iso wa ni koro magi e jok ma wadwa tiyogo. Nikech gin giwuok e pinje maoko. To gimanyo jok ma ginya tiyogo e piny Kenya. Gimanyo jok moko bende ma gidwa tiyogo e piny Kenya. To kendo jok moko nitie ma oko mobiro ma gikaw negi work permit. Ok gin ja adek. Gin more than 3 people. Nitie jok moa pinje moko mag Europe, nitiere jok moa pinje moko mag Venezuela, nitiere jok moa Panama, nitiere jok moa US. Gin jolony mantiere ka. Kendo gimiyo wa nying gi nationality, gi their ID or passports. Jogo wang'eyo nikech wan gi nying gi. Magi e jok ma donjo in our factory to giloso magi gi prepare technology for us. Gidonjo kendo koro giloso gigi duto madhi tayo yiero. Gintiere kod jowete gi mantie piny Kenya. Miwacho kata iluongo ni local partners. Masani en seamless. Jok manye seamless gi nikech seamless to onge orak kodu kaka IBC. Seamless gin jogo ma okelo kod Smartmatic. Absolutely. Seamless ka bende jok manie seamless gi dibed ni Abdullahi Mohammed ni ja seamless nikech jo seamless gi wacho ni ukiagi ung'e jo Smartmatic ma omi mana orak gi kinde monego bed ni gibede piny Kenya ka gitayo weche gi magiyiero e yo lony manyasani ka girango weche gi mag jok matiyo kodwa e factory Cleophas gin jok momiwa nying gi to kendo miwa nying gi Smartmatic. To gin jo seamless koso gi jokan? No, wang'eyo gin jo Smartmatic. Gin jo Smartmatic. Nikech jo Smartmatic owacho ni magi e jowa mwatiyogo. Ng'ani eni oa Britain, ng'ani oa Germany, ng'ani oa Albania, ng'ani oa Venezuela. Magi e their details. Their details go. Wan gi nyaka jo Nigeria, wan gi nyaka jo Ghana, wan gi nyaka jo Congo. Wantie kodgi, they have given us a list mag their employees. Kendo giwacho ni mae ni biro timo kama, ma biro timo gini, ma biro timo gini. Wadil mana gi Smartmatic. Ka unutiyo mana gi Smartmatic e thuolno duto nikech mae kama okelo liech ma oganda moko koro bedo kod kiawa ni yiero dhi bedo e yo moro makare. Nitiere jogo mantiere piny Kenya ka koro gitiyo kata kod Smartmatic. Ka nitiere jogo mantiere piny Kenya ka wacho ni local partner gi gin jogo mabedo ndiko oganda ma jo Kenya ka bende utimo maling' kata nonro magu marango ni jogo matiyo ne seamless ma koro sani kaka iwache ok gin seamless e wang'u, gin Smartmatic gi duto kaka gin kanyo. Nonro mora mora ne otim ni gionge kod winjruok mora mora kata usiep kata en anyuola mar ng'ata machung' e yiero ma wachomo. Ng'eni jogi eni omiwa their names to gi kuonde ma giwuokie. Gin employees ma Smartmatic. Ntie jo Kenya ye kanyo? Jo Kenya to pok aneno in the names momiwa. Yeah. And inyalo dwaro ni mondo in bende ine those names. And I invite you to come
manigi ma kamago wanyalo yudo kendo wakel gi lela nikech gin gigi ma otenore kod ngima dhano ma oganda jo Kenya ka ochomo yiero. But you know, mano to poro ng'en kendo koro dhi e gine machielo, a level machielo mar chiwo nying ji to public. Mano koro I think ni chike bende nyalo bedo ni gayo wa mondo kik watim. Chike apani nyalo bedo nyalo gayo ni kik utim mano. To ka un jofwamb weche to un bende un gi confidentiality. Kamano. To unyalo ng'iyo. Mano momiya ng'isi ni in kaka jafwamb weche be a factory mondo ne kaka jogi tiyo, mondo ne gima gitimo gi the sticker. The sticker ni onge gimo contribute to the outcome of an election. En ni the perception ema okelo marach. Ni to jogi donjo gi gima lich machalo kama, gini en ang'o, inyalo tim kode ang'o. To gini onge gima o influence e yo mar elections negatively or positively. En mana gima koseketi the SIM card kendo seketi the SD card in the Kim's kit tiwacho ni koro watieko kode ma dhi a specific station. We watem ma tablet Ramogi TV ka inene kaka en kan wan gi kama iso SD card ka. Yes. Wan gi kar SIM card toke ka. Yes. Kikawo software cha tiketo ka. Yes. En ang'o ma tikawo sticker mowuok Venezuela mane joko biro go timuono toke ka. En ang'o ma mono gini gi software ma jogi oseyudo mopogore gi Kim's kit manokel cha kete kacha mondo bed achiel kuom gigo minyatigo kuom loko duoko mag yiero. No, nikech icha Kim's kit nigi serial number. To serial number ni omakore gi serial number mar the station. Kendo